kidieno mar mbako romo twak mokwongo ma wan go kinyi ma kawuono ma en twak mar ariyo ma koro wakelo ni sani ka en twak ma wada nono kendo wada mana rango IBC bende odiochieng' manyoro ne wabedo kod twako e weche manyien mag oimore kendo sani wada chwalo mana twak kama ne wawe jo mathoth osebedo ka penjo ni bende giikore makare wada range e yo machielo weche mag siasa ok nyalo kose weche mag IBC wantie ka kod jalonyo weche mag siasa mondo ranga ne nyaka sani Ikruok bende nitie ka wagoyo picha chien kendo warango yiero maduong' mokalo chal wach nen mane iwacho ni kanyo nitie gigo mane doho mara Supreme kata doho maduong' mogik e pacho kae ne ogolo chik kendo ne owacho ni gik makamagi nokotimre yo makare onego losgi kendo ket gik makare kata kamano duolno ma ochung' ne yiero kod kiewo IBC ne ogolo report moro ma bende koro ne yango gigo mane okotimre yo makare yiero maduong' mokalo kendo gigo monego ket tim ka ji ochomo yiero igani dwe mar 8 arwakini machiegni ka wachako toko kinyi ma kawuono anyinga Cleophas Roch kantiere ka kod wendo ma antiere go studio sani mano jalonyo weche mag siasa kata janon siasa mano Mesha Kodede machiegni Mesha erokamano Cleophas e twako kinyi ma kawuono wada mana rango chal mar wach mar IBC kodoka korka rango kaka wechego mag IBC jogo ombulu gi nadi kwan mane mantie jomage manoko rawere gi nadi sani ma kochomo yiero masani kaeto dar ka odonje lony manyasani e yorego mag chwalo duoko ka wuok kuonde mopogore opogore e pinywa mar Kenya to kapok wachako twak ma kamano we awinje gima jakom mar IBC Chebukati kaachiel kod jata tije maduong' e riwruok mar IB kata duol mar IBC Marjan ne oloso kotenore kod ikruok ne yiero tainya dar mag jogo ombulu kaachiel kod register mag jogo ombulu wawinja ne kaka ne giloso. As a result of the 2017 election and the post-election evaluation, it was found that most of the malpractices were as a result of the physical register. And we believe that using the digital register will cut down all those malpractices. This will be the best way to actually prevent somebody winning when they are not even supposed to win in the first place. You see, some of the transfers we are talking about, the ones that were reversed, if you take somebody from one place to the other, very far area, what would you expect during the election? These people who have been wrongly taken to a wrong place, they will not vote. But mark my words, if we are not discussing this during the election, those areas where those guys have been taken, and if we had physical register, we are going to see 99% or 100% turnout. You cannot come again and use identified to come and vote again. But in digital, in physical register, it's even possible because it depends on the collusion, the people who are actually there. You can even strike again the same voter who has actually been who has already voted. Jogo mausego ombulu gin jok mage ka ineno sani mana kaka wach makamano oseneno Mesha kakele twak kiwinjo kaka jotelo go wuoyo intiere gi paro mane Ikruok ka wachomo yiero maduong'. Aparo ni e higa ni IBC osetemo matek mondo oikre ne ombulu mabiro tarik 9 dwe mar 8 but pod wanyalo wacho ni pod nitiere kuonde ma ng'ikruok nitie matin ma onengo gilosi to kawa wanyalo mana wacho ni giseikore nikech watemo compare gi ikruok gi e higa mar 2017 kata chien to pod waneno ka challenge nitiere kuonde machalo kaka diwati gi digital register kaachiel gi register mar book wapok wayudo kaka wadwa tiyo kodgi kanyakla ma ok wawe achiel to watiyo gachiel yiero ma 2017 ne gitemo mondo giti kodgi te to kata kamano waseneno election ariyo wasetemo keto digital mano 2013 kata higa 2013 ne waneno ka ne mashindego ok otiyonwa maber kaeto 2017 ne gikelo book mondo giriw gima to sani gin giwegi ema giwachonwa ni ne nitiere ng'ikruok kata chochni
tiyo gi register mag book. Koro sani gidwa ni mondo wadhi adhiya full blast wati gi register ma digital. To nitiere penjo mawuok kanyo mang'eny ma ipenjo gi duond buche mag siasa, to moko bende ipenjo kata gi jok mwaluongo ni civil society, ni to ka gigi ditamre tiyo kaka 2013 ne gitamre tiyo, wadhi timo nang'o ka wanie odiechieng' mar yiero. Koro magi e gik ma gitemo dhi ne kot mondo gipenjre ane ni be en ratiro mondo IBC owach ni gidwa tiyo gi register ma digital kende maonge backup miluongo ni register mar book. To mano donge nyalo dhi tamo ng'ato goyo ombulu, especially ka koke ne seche moko ok bi fweny gi mashind cha. Kae to koro bitame ni okogo kura, to mano dhi tok chik kata sheria moyie ne Jakenya ka Jakenya moseng'ado ombulu thuolo mar go ombulu. Nitiere wach machielo ka irango higni 2 mokalo ma lony ma sani digital osebedo ka idwaro ahinya mondo ti kode korka kori ka itemo mana nono. Gigo manotimore higa ma yiero mokalo ma higa mar 2017. Ionge luoro moro amora ka sani wachomo yiero. Gik ma kamagi nyalo duogo kendo chapwa kata kodoko ni inyayudo ni pogruok moro dhi bedo adieri. Nitiere gima wanyalo luongo ni siasa manie ei IBC. Gimomiyo kawuono bet ka jomoko kuomwa kochakore gi an bedo gi chir matin en ni e higa mar 2017 yiero mane wakale mokalo ma higa 2017 ne nigi siasa mang'eny ei IBC kata duol mochung' ne tayo weche mag yiero e dalaka. Ne inyalo neno ratiro ni ginindo konchiel, kendo siasa dhi nyime iye kanyo mang'eny. Kane ing'iyo commissioners kaka mano wuok bang' ka yiero noserumo ma mosruok nobetie, ni neno ka commissioners moko 3-4 owuok ogwetao kendgi maonge ng'amo nyisogi. Mago ne gin ranyisi mane nyiso kabend siasa mane timore ei duol mar IBC. Koro higa mwadhiye ni kata yiero mwadhiye ni aneno ka siasa bet kadok chien matin ei IBC. Siasa tin, siasa nigi oko, to ok ene iye kaka ne ene iye kinde mokalo. Kiwacho ni siasa nyalo bedo kae kata pogruok Meshak. Nyalo bedo ni e kinde mokalo nyalo bedo ni mana bang' yiero mane onuo ema nokelo pogruok machalo kama, koso pogruok ma kamano wuok kanye. Kane jochomo yiero tielo mokwongo ne gin mana kanyo gite. Pogruok ma kamano neno bang' nuoyo yiero kendo one ni IBC nitie gi pogruok gimoro amora mane gitimo. King'iyo matut gi wang' ma iye ibro yudo ka kata yiero mokwongo e higa mar 2017 ne nitiere cases mang'eny sana ma jo NASA kata civil society notere court. To kendo wach miwuoro e iye kanyo ni cases go IBC ne luste kawa chiko yiero ma 2017. Gimomiyo ne IBC lose cases go te nikech siasa mane ni e IBC. Commissioners ka noketi kaeto ng'enygi ne chalo jok ma represent kata jochung' mag duond buche mamoko ma bende piem e yiero no. Omiyo kinde ka kinde kaeto inyalo yudo ni king'iyo matut ni yudo ka lawyer kata okil ei duond no ma 2017 ne en mana jakom kende Chebukati. Jomodong' ne ok gin lawyers. Koro seche moko jakom ne neno maler ni gini to wadhi dhi tok chik, but commissioners mamoko ka ne wacho ni wago kura wang'iane ni commissioners adi moyie gi gini tadi modagi. Omiyo thothne kura ne ingo jakom nikech nitime kisiasa. Kura ne ingo jakom kaeto gidhi adhiya to emomiyo koro duond buche machalo NASA, riwruoge machalo NASA gi civil societies notero weche mang'eny e court, to weche gi te noingo IBC e court. Mano nyiso ni siasa ne lich e duol mar IBC. Achiel kuom gik moko manomiyo mosruok ma kind Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta notimore ne en mar bero chenro kata weche gi mag yiero, electoral injustices mosebedo ka timore. Gik mantiere iye kago be pani bo oserangi e yo matutu. Mokwongo ne en mar wilo kaka
kata loko IBC mangima mane gima ne gidwaro ahinya Isaka San noneno ka nodhi e duolo mokwongo cha machielo ni yiero mar 2017 ma bende jok mamoko ma sani nitie kweth mar Azimio ne ok oyie ahinya gi duoko ma kamago jakom pod en manta macha nitiere commissioner mamoko ma pod nitiere ka itemo rango nyabedo ni kido ema giloko koso gin mana joka yie pod nitiere koso mana gik mane waneno bang' yiero mokalo. Cleophas, gima kelo miyo wabedo gi yie wan kaka jo Azimio, gima miyo wabedo gi yie e duond bura not duond bura duol matayo yiero kawuono en ni gina joka jakom pod en macha but giloko kaka gitiyo. King'iyo 2017 elections jakom gi duol tetete ne ok tim gimiluongo ni consultative meetings gi jok kanyono kata gima kizungu luongo ni stakeholders. To kawuono 2022 election gisebedo ka gibedo gi tudruok gi jogo ma participate election, political parties kata stakeholders gisebedo go gi tudruok mamalo ma giyiere weche mang'eny. Koro kapok gichako implement to gikuongo giyiere gi stakeholders ma ji te wach ni mae kak wadware. 2017 mano ne onge ne ka giseyiere gi sirikal manie loch sechego to jomodong' koro ne ok ging'i. Koro kane jakom migosi Raila Amolo Odinga omosore gi Uhuru Kenyatta to giketo kuom weche chiko ka nachiel kuom gi en ng'iyo kaka weche mag yiero nyalo bedo e yor demokrasia mamalo e Kenya ka. Tanyalo yie ni gisetemo timo nikech chal ni mosruogno ogolo lwet sirikal manodiyo IBC kata duond cha. Omiyo sani IBC temo consult gi parties te ma participate election. Mano bende nyalo bedo ni medo chirne kata jogo mantiere kweth mopogore koso nyalo bedo mana pach jogo mantiere Azimio. Nitie jok manyalo wacho ni koro obedo bad nyakonchiel ni ng'awa makoro sani imiyo iwinjo kendo kata ni penjo ma en go inyalo duoke yo moro makare. Chir to nyako med ne jo Kenya ma ng'iyo wach yiero ni to kata kamano ok wabi umo wang'wa ne adieri mantie ni nyaka pod wabed gi ji ariyo kata adek man gi ng'ur e yiero. But gima watemo timo kata gima temo wacho en ni ka ndalo cha ji ne ng'ur ji 50 to sani ji ng'ur ji 20 nyiso ni wasego okang' mamalo kendo watemo deal gi ng'urgo. Nyiso ni election maybe machielo kaka 2027 chal ni wabiro duoke piny ma ng'ur dong' ji ariyo kende e ji 50. Ng'ur makamagi mano koro kela ng'ur masani nitiere riwruoge madhi abiriyo mochwalo ng'ur margi kaluwore kod kaka IBC tayo wechegi mag ikruok ne yiero maduong' mabiro. Ng'ur makamagi dhi biro nikech luwre ni oganda mathoth ok dhi bedo kod yie ni gima itimo kamae ok en gimoro mitimo yo moro makare. Kuom ranyisi ne wachako gi kanyo register masani wacho ni idhi time e yo manyasani mano digital register. Kitemo mana nono magi achiel kuom gik moko manyalo terowa e yiero machielo kapo nono watimo yiero to ng'ur makamagi obiro ni okenge makamagi nokolu mondo mi yiero otim dwe mar 8. Ng'ur masani joma waluongo ni civil society otere do kae to ng'urno aparo ni kata mana political parties kata duond buche nitie man gi ng'urno. En owuok kaluwore gi lendo mane jakom mar duol matayo yiero migosi Chebukati Olando ni gidwa ni mondo ka wadhi e yiero to wati gi register manyasani kende ma ok waketo register machielo mar buk cha. Mae makelo ng'ur maduong' ahinya momiyo ji odhi e mbele doho mondo olokie wachni. To gima duong' momiyo gini e doho en bedo ni ka watiyo gi register manyasani kende ma ok wabedo gi backup kata register mar buk mateno manyasani to wanyalo dok ataro mar ratich jo Kenya moko mar go ombulu nikech kopo ni koyude kata mashin manyasani ok owinjo lwete ma oyude tibitame go kura. To mano en tok chik kata constitution okoyie ni ja Kenya ma ose ng'ado ombulu otam e yo makamano ni ok ogo ombulu. Koro gima jogi ng'iyo e doho en wach mar bedo ni lendo ni nyalo kelo percentage moro matin mar tamo jo Kenya moko ariyo kata adek ma ok go ombulu.
Jo Kenya ma ok nyalo thuolo mar goyo ombulu mano tera e register ma sani tiyogo register mar book iwacho ni book ten mana otas onyalo yiech samora mora kata ka ng'ato bedo kacha ka goyo tik onyalo bedo kacha goyo tik ni ng'ane osegoyo ombulu kendo onyalo thuolo mar duogo kendo nuoye kende wiye kanyo mage achiel kuom gik moko mane Marjan kaachiel kod Chebukati lero ni digital mar lony manyasani ni dhi konyo oganda kata nuoruok e goyo ombulu ok dhi bedo gik ma kamagi ka ineno nonro mag oganda kadipo ni weche ma kamagi ok dhi rangi riwruoge mag civil society mosebedo kata katero ng'urno e doho iparo ni gino nya terowa e nuoyo yiero kadipo ni ok owinji gi sani gino nyalo terowa e nuoyo yiero ka ok owinji gi sani nikech kopo ni for example an awuon ang'eyo ni asecheko mayudo ni ombucha ni kare kendo ago ombulu kaeto kochopo kanyo to aseketo lweta to tamore machine otamore kao abro winjo marach ka otama ni ok ago ombulu kendo mano nyalo miyo abed achiel kuom jogo madhi e court nikech ratiro mara e constitution en onego bed nago ombulu to ka ok wago ombulu ng'atno moyombi nyalo wacho ni kamoro ombulu moyombago en ombulu achiel to ombulu achiel no kamoro jok ma otam ma ok ogo ombulu gi gin e jogenago inyalo yudo kamano timore e ward level inyalo yudo kamano timore e constituency level nikech constituency kata ward nyaka governor gin jok ma iluongo ni ng'ata moyombo kata ombulu achiel iyiene ni oseyombo mak mana mar kere mwadware 50% plus 1 so gima kama ka okonon malong'o moketie winjruok maber gi oganda te ma participate e yiero to nyalo duokowa e court ma samoro court nyalo wacho kata doho nyalo duokowa e gombulu Meshak yudo thuolo mar loso kod Chebukati kod Marjan ewi book mar register mar book masani kaachiel kod mano mar digital masani timane mbui iyo mana kanye tablet kanye kanyo weche mag password ka wakiani gidhi duogo to kata kamano gido thuolo mar twak kodgi en ang'o minyalo kono gi sani ka wachomo kacha nikech kawacho ni giti kod book kaachiel kod lony masani mar digital ni gitene uti kod gi kare thuolo mokalo sani koro wadhi tiyo mana gi digital kende inyalo miyo gi paro mane manyalo konyogi yainge pod in gi thuolo kata mar loso kodi kata ka giseloso pajini koro wadhi mana digital kacha dier ni ang'o magiloki ka yudo jakom maduol matayo weche mag yiero Chebukati kaachiel gi jatelo ma gikonyorego Majan Hussein anyalo wacho ni wa maintain kata wati gi gigi duto book kaachiel gi digital kata manyasani nikech okwan gadieri ni digital dhi tiyo mayiero room nikech poko temo nwago mwaneno to kabede bed ni osetimo mock election mwaneno kotiyo to wanyalo wacho kamano namba 2 gimomiyo book nyaka ten ma nikech communication authority pod wacho nwa nyaka sani ni nitiere kuonde mamoko ei Kenya ka ma onge gi digital network malong'o motegno koro kuonde ma kamago abedo gi luoro ni mondo mi machine cha obio ti chakre okinyi nyaka odhiambo maseche mag yiero room okan gi thuolo manyalo wacho ni an gadieri no dhi tiyo ei Nairobi gi kuonde ma bombe madongo ang'e ni gik moko bro tiyo to wan gi kuonde moko ma kata kiwuothe sani to mobile kwanyo kata mana mobile ma oko kiwuotho kata i Migori e kadem ma iye kocha ibro yudo kichopo kuonde machalo bandegi ni ibro yudo ka isechako neno network matanganyika kabire simbi to mar Kenya lal mos kuonde abilago nitiere jok magoyo ombulu to kwang'eyo pok waneno kotim gimwaluongo ni mock election ei areas machal kamago mwaneno kotiyo maber a whole day kadi no setim to da wacho ne Chebukati kanene ni ratego gini dhi nyalore gini inawesekana Gama wesekana kanyo Meshak nitiere wach machielo mara kidhi e counties miluongo kanyo ma Migori Kisumu Mabei kata Siaya madala kacha koro ka kumochopo ni mbui ni nyaka bed ni iketo motegno mondo mi ochwal duoko gi kaka dwarore e kinde mag yiero nitie gimoro ma Ezra Chiloba nyalo timo e kinde ma jochomo yiero kaka en mochung' ne communication authority marango weche mag tudruok makagi kacha sani sa oleo koso gino bed ni chak tim chon nikech ka rango kata chien ng'ur makamago ne pod nitiere
ng'ur ma kamago ne nitiere yiero ma higa 2017 but kwang'iyo nonro mahie to nyisowa ni kinde cha ne wan gi polling stations mang'eny mane onge network kata mbuino but kawuono gi reduce gidong matin nyiso ni communication authority osebedo katimo gimoro e wachni mak mana ni pok gitieko completely to kata samwawuoye ni pod nitiere kinde moromo gitiyo nikech pod wadong gi ndalo 46 nyiso ni ndalo 30 mambele ka onengo bed ni gisetimo gima duong' kuom wach mar keto network kuondego magi test mwaeneno kanyalo tiye kamano bende nitie gik mamoko bende masinde moko ma itiyogo Kemskit masani oganda moko bende mochwalo ng'ur margi mar neno ni Chebukati kaachiel kod nyawadgi Marjan Hussein Marjan wach magichwalo kacha mar temo nyiso oganda ni sani odhi tiyo mana gi lony manyasani en ataro mar chik kendo ka en ataro mar chik nyiso ni nitie kata gik moko kago ma ok ging'e maber ni bende dhi tiyo nikech pok otemgi nok gitiyo yo makare yiero mokalo oganda makamagi mowuok oko gintiere gi thuolo mar winjogi to ang'o miyo bura makamagi medore ahinya e kindegi ka wadong' mana gi odiechienge kawuono wadong' gi odiechienge maromo 46 kendo to chomo yiero gin gi thuolo mar winjo oganda makamagi kendo en ratich jok makamago mondo mi owinjgi nikech Kenya iwacho ni en piny mar demokrasia so gima ng'eyo ni onengo bed ni timore en ni migosi Chebukati onengo bed gi jogi piny mondo olernegi ane matut gimomiyo duol matayo yiero neno ni gini nyalo timore maber kaonge register mar book to mar ariyo thuolo nitie mar mondo mi IEBC kata duol bende olos register mar book e yo makare maket machiegni nikech pend chike kata e constitution wa oyie register ariyogo ma digital kaachiel gi mar book koro mondo migosi Chebukati owacha ni wagolo mar book mano nyiso nodok ataro mar chik mantiere e chike mag yiero mantie Kenya ka nyiso ni onengo bed ni maybe parliament ema dok ng'ado keto chike pend chik machielo ma koro wacho ni waonge gi mar book ok onengo bed ni ng'at achiel wacho ni kawuono agolo mar book ken kawachopo election ma 2027 to chako wacho ni kawuono aduoko mar book mano ok kaka chik tiyo Kenya iwacho ni kisedhi iwacho ni kibedo maliet ibedo mana maliet bedo mandhem ano be Nyasaye odagi kamachielo wadarango wechegi mag jogo machwalo wechegi waneno ka sani buche mathoth osemaki gima adwa ni ikonya winjo kaachiel kod joneno mago mag Ramogi TV nitiere penjo maduong' ni ang'o sani oganda mathoth owuok oko mar tero buche mopogore opogore mako buche mopogore opogore e doho gibedo gi ng'eyo koso ni jok moko mamako oganda kendo gimiyo gi ng'eyo gik mathoth matimore ahinya sani kwachomo yiero nitie gik moko ariyo Cleophas matimore e Kenya waka nitie group ma mako buche e doho nikech gidwaro ber ne Kenya kendo gin joma kisungu luongo ni active citizens gitemo ni mondo gibed jokanyo no weche matimore e piny Kenya mondo gibed gi ng'eyo kata gimed keto tekre gi te e dongruok manyalo biro e piny Kenya aeto nitie oganda machielo ma bende timo magi ma e yor ohala ok jogo te madhi e mbele doho nikech gihero Kenya kendo gidwaro dongruok moko kuom gidhi e doho nikech gitimo ohala nitiere gima giyude ka gidhi e doho e weche makamagi ma ok dang' wakwer ni onge nikech Kenya ka wan gi ji ma tich magitiyo en mana ng'iyo kumoro amora ma wach moro diboedie mochochni matin to giringe doho mondo bang'e ka gisedhi e doho ka en in kata an odhinwa e doho nitie joma samoro kata sechegi koro rangowa wang' jowi mondo mi gimoro wawache madipo ka odhi tok chik giringe doho mondo wamanygi wawach ni ratego an gola gini e doho wabro yudo ni gimoro matin nitie ji abinago jok makamago ka gintiere gimbe gidhi e ataro mar chik nikech oganda nigi thuolo mare mar chopo kanyo kendo rang ni gigi duto timore yo makare ka waduogo bang' ka wasewinjo pach jogo mantie e kaunti ma Homa Bay wada tudre kachiel kod nyawadwa mano Ali Abich kantiere e kaunti ma Homa Bay Ali Abich
oyawre Homabay ogeno uchiwo yo makare baura mana twak kotenore kod ikruok ne yiero maduong' ma chomo dwe mar 8. Oganda bende oikore yo makare kaachiel kod duolno ma tayo yiero pacho kae mar IEBC. Chwalnwa twak koa e kaunti ma Homabay. Cleopas oyawre kendo awinji makare ka wabiro achiel kachiel ka wantiere kaunti ma Homabay kaendi kama bende wadwadhi kod twak kaloro kod chenro ma wan godo e mako romo Ramogi TV okinyi ma kawuono ka wang'iyo ikruok ma duol mar IEBC oseketo ne yiero ma ibago through kaendi tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi ka sani koro an ka kod moko kuom jogo ombulu e kaunti ma Homabay kaendi kapok amiyogi thuolo mondo giwach pachgi kalore kod ikruok ma gineno ka IEBC oseketo e kaunti ma Homabay kaendi. IEBC kwan jogo eko mondikore kaka jogo ombulu 500,000 mabiro wuok oko tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi mar go ombulu yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 kendo kalore kod IEBC chenro giseketo makare kendo chenro mag dhi go ombulu gineno ka dhi makare kaunti ma Homabay kaendi. Chien kacha kani ikolo listi mag jogo ombulu ng'ur nowuok e kuonde moko matin mag ombulu e kaunti ma Homabay kaendi kuma ne jomoko ne dhi ka gidhi cheko nyingi to giyudo ka nyingi ogol e polling centers polling stations ma gisebedo ka gigo ombulu kotere kuonde mamoko ma bende ne gidwaro mondo IEBC olosi kendo ni nyingegi odok e polling centers ma gisebedo ka gigoyo ombulu ma moko wan kod moko kuom jogo eko mane oyudo ka nyingi odar moda penjogi to bende gisedhi gineno ka nyingi ne odwoki kuonde ma gisebedo ka gigoyo ombulu e kinde mag yiero kata nyaka sani to kapok mano otimore to gin ang'o ma gidegombi mondo duol mar IEBC otim kapok ochopo tarik 9 ma ibagi yiero. Achiel kachiel an kaachiel kod achiel kuom jogo ombulu e kaunti kaendi biro ng'iso ni nyingi ng'ato bineno ka duol mar IEBC oseketo kenge makare maneno ni yiero ma tarik 9 dwe mar 8 otime yo makare kendo ng'ur moko ma samoro jogo ombulu ne nigo kaachiel kod jotelo mopogore ma sani koro laro kom mopogore bende ka duol mar IEBC oseketo makare maneno ni tarik 9 jo Kenya wuok oko ka go ombulu maonge chandruok moro amora manyalo bedo e kinde chieng' ma igo ombulu e thuru kaendi machiegni. Erokamano gi nyinga iluonga ni Asayo Piyo Gola ajadak ma Homabay ka kendo ajago kura ma Homabay town ka polling station mara en Sango polling station. Gima duong' madang' awachi en adiere ni IEBC pok otimo tich makare kaneno kaka gidhi nikech kaluwore gi weche mag manyo jakom mar candidate mar Azimio nyotero ne IEBC nyo wacho ni nitiere kuonde moko mapod nitiere network failure. Koro nyaka sani gini nyisa an kaka jago kura ni IEBC poko obedo machiegni kendo poko obedo moikore mondo kura midhi go tarik 9 dwe mar 8 odhi ogore makare. Koro akwayo kaka an nikech ambe nasadhi ma ng'iyo kaka kura mara nandiko to nayudo ni an kanyo to nudugo nyisa ni adhi gocho kamiluongo ni chief camp. Koro nyaka sani my polling station mara machon nen Sango. Koro kang'eyo ni to adhi gocho Sango kusadhi gocho chief camp. Koro kanyo an gi failure maduong' ne IEBC mondo giwuog oko mondo giland gini gi body moro manyalore mondo gis jopiny kamoro ma kaka an ok ang'eyo kuma dhi goche. Ok ang'eyo ni en chief camp kata en Sango kanyo kama ntiere go gito. Iwacho ni nidhi cheko nyingi yudo ka ogol nyingi kama ne go ombulu pile koter kama chielo. Ne IEBC ochiwo thuolo mar ne jopiny mar ng'iyo ka bende ng'iyo listi mar jogo ombulu mar ng'iyo ka bende kuonde moketgi mar go ombulu en kama ne gindikore. Ok ang'eyo ni obentie okang' misekawo kaka jago ombulu maneno ni nyingi odok kama ne oketi ne go ombulu mapile moko odar kaka iwacho ni odar kuoke kama ni goche koter kama ok isebedo kigoyo kura. Nyinga to en adieri ni nitiere polling station kama ne nitiere to but the right place mane wago e kura emobedo moloki ni oter ka chief. Koro an nyaka sani gine winja dhoji to pok IEBC wuok oko monyiso wa ni en adieri ni kama ne wagoyo ombulu oloki en ka chief camp. Erokamano bende kaachiel kod achiel kuom jaduong' nyalo chawo gi nyingi tinyiswa ni kaka jago ombulu Homabay kaendi bende neno ka ikruok ne kare ne yiero ma wachomo tarik 9 dwe mar 8 higa ni to bende ni kaka jago ombulu ni sedhi cheko nyingi miyudo ni nyingi kaachiel kod kama go ombulu ne kare ma chochni moro amora onge. Bas an giluonga Raimono Bonyo Ngara awacho ni kuom IEBC program gidwani mondo keto ombulu mondo bed kare to gilu ng'ato ka ng'ato mondo ng'e ni kama nogoche chono emonego gochie ok ni poego no selokore ni dhi kucho ni lokore dhi kucho miyo ombulu dhi bang ni marach e Homabay ka ngech gimomiyo ombulu dhi bang ni odhi ka igolie ni dhi kuma kama
kai goli di kuma kama miyo mbulu makarka di bedo maraj e mwaka modi tarik modi goche mwaka alfario kora areyo dumara par dumochiko tarik abodu modi goche no mbulu di bagni kulo miya akwa besi ni mondo kagi yie to giwuogo ko mondo ging'is ng'ato ka ng'ato mondo ng'enia kama ni goche chon emedhi gochie to koloki to nego ng'is ng'ato ni oloki idhi kama kama to gimomiyo oloki be ng'isi duko ne Nyasaye in kane dhi cheko kamego ne yudo ko loki koso in mana kama isebedo kigo kura kinde mag yiero ne yudo ko loki koso nyingi ni mana kama go mbulu e kinde mag yiero ka ana gocho Omabei opis mar gabana kae mana goche kaka ya Omabei ka to nasedhi madhi ayudo nen sawa to kuonde moko adhi ayudo ni okan maber mondo amanyi liyo manyalo to ngo ajo go ku kanyo mbulno koro kang'eyo na visi notimo nade oloke nang'o kan oloke nang'o mane omiyo puran kod yuak ni ka giyie to mondo guo oko mondo gitim ang'owa mondo wamany ng'iswa yo modhi go kombulu yo mowinjore masani ma mwakani moko do gik mabagni ni ka ombulu lale to mopore kod choch ni mewacho ma entie register ma jogo ombulu ni kaka in jago ombulu e Kenya ka bende no ka duol mar IBC oikore makare maneno ni yiero matari ko chiko dwe mar 8 higa ni otim makare maonge ng'ur moro amora mabiro wuokie to ka osego ombulu awacho kanyo ni kama ni gimomi aneno ni IBC neno wach moro weche magogi mang'ani akoni gi koni wan gi koni giwere godo gichung' kaka tich magitiyo gichung' e ratiro mogi chagi bagni kacha ni ng'ato wach moro akoni girwako ni to watim nango gi ai mano gidhi ketho ombulu gichung' kamoro state kaka tichne mochikore tir mondo odhi ombulu e yo mowinjore Cleopas pod wakawo paro mag jogo ombulu e kaunti mo be ka kalure kod twak ma wango kawuono mwang'iyo ka bende duol mochune bago yiero thuru ka indi IBC oikore mar neno ni jo Kenya otimo yiero makare tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi an ka kola achiel kuom ojende kaunti mo be kandi bo chago gi nyingi ting'iswa ni kaka in jago ombulu Ikruok ineno ka chal nade duol mar IBC mar neno ni Kenya obedo kod yiero makare tarik 9 erokamano kabisa erokamano makende ne Radio Ramogi kuom thuolo mar momiyo wa mondo wagol pachwa wan iluonga ni Sinodo Kelo nyinga mong'ere node agocho Omabei town agoche ward miluongo na Rojo agoche polling station miluongo ni Sango Academy awacho ni kaluwore gi IBC aneno ni IBC oseketo chenro maber ma luoro mang'eny ok onego wabedgo kich wadong' gi 47 days 47 days ge wadhi yiero ka wang'eyo ni IBC nigi capacity magi nyalo hold go election ma thuolo kendo wang'eni election idhi bedo thuolo gima miya awacho kamano en ni waneno ka voter verification ni nyalo dhi mondo idhi gi namba kipande ni ting'iyo ni kumigoche to makosa go bende nitie kinde mane nyalo lokrigo challenges moko ni wuok ni nyalo yudo ka ng'ato owuok for a polling station moto dhi moro for example inyalo yudo ka ng'ato owuok Sango Academy to yudore Shauri Yako primary school kata yudore ward mo machielo mago ne shida mane ni kano chien kocha to IBC no wacho ni shida machal kamago gin inyalo lokgi kata mana e office kuonde magintiere so ne waneno kamago ok en gimo maginega ahinya thuolo ni dakawa matin mar wuoyo gi youth rate na te gi ng'ata ni IBC to mokwongo kaka joma IBC ema dhi bedo nwa ref ene modhi chung' ne tugo ma wadhi tugo mbele kani omiyo wabedo ka kik wadhi kata gi paro moro ni IBC seche moko ok nyal miyo wayiero man thuolo wan wa believe no nyalo miyo wayiero man thuolo to gik moko nyalo bedo ni theko matin machalo nitie sites moko ma network winjo ka onge ne waneno ka IBC oluongo one of the presidential aspirants ma en jakom Raila Amolo Odinga ma jakom owacho otero ywak ne moko matis ma be ne gi promise ni ginyalo kelo lokruok wang'eni lokruok ok nyalo timore dichiel en gima gradual en gima nyalore to wang'eyo ni gidhi timo gino omiyo poda believe be poda geno kabisa ni yiero ma wadhi timo on 9th August to wadhi bedo yiero maler maratiro ma ng'amo yombo to dhi yombo kendo jowadgi dhi mose to ng'ama be oyombi be duoko madhi wuok no dhi gola malong'o ni otime nade no yombe ka kamano luoro ema kik wadhiga yiero ne kik wabed jomoluor kik wabed jomoko man gi paro moro ni nyalo kwale apana yiero ni wang' ni ok kwal wan wayie gi IBC kendo wan waseikore sani ni wadhi yiero ni erokamano
Nyakora Ramogi kapok wadhi e yweyo an ka kod achiel kuom akawo paro mogik mar jowinjo magwa joneno magwa Homa Bay County kaendi. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ne kaka jagombulu Homa Bay kaendi. Bende neno ka ikruok nitie makare maneno e piny Kenya od yiero makare tarik 9 dwe mar 8. Bende neno ka duol mar IBC oseketo lai makare eneo ni yiero midhi tim niendi obedo makare maonge ng'ur mawuok e konde e tung Kenya mangima. Erokamano Ramogi TV, yani iluonga ne Frederick Ochieng' Odhiambo, ajadak ma Homa Bay ka. An aneno ka IBC oseikore maber mar terowa yiero nikech kuonde mane nitiere ng'ikruok machalo nying ji malal nwasetimo nonro mwaneno ka nyinge jowa malal mantiere Homa Bay ka noseduok kuonde magigoye kura. Koro gisani nitiere ywak mang'eny mane jakom babo ywago ne jo IBC, to waneno ka IBC tiyo matek mondo gitim gik ma jowa baba ywago mondo losne. Koro gisani anyalo wacho ne jowa matindo ne wadhi e yiero ni ka wan gadieri ni IBC dhi tayo yiero maber ma uyanga ng'amo yombo to biro yombo ko yombi be nyaka yieno yombi, but IBC osetemo matek moloso maginyalo loso to onge gima nyalo bedo 100%. Inyalo mana temo mondo chop 90%, but 100% ok nyal chopo. Koro wan wayie gi IBC mondo dhi ota yiero maber. Nyakora Ramogi mano mana moko kuom paro ma jogombulu e kaunti ma Homa Bay ka nigo kalure kod twak ma wadhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono kwang'iyo ikruok maduol mar IBC osekete no ni yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa niendi obedo maonge ywak koni gi koni mondo jo Kenya odhi e debe ka ging'eyo ni gidhi yiero jotelo ma ginyalo konyogi kendo higni 5 mabiro. Ka kamano kapok wadhi nyime kod twak wakawo yweyo matin kwaduogo to nyawadwa Cleopas Oluoch biro dhi nyime kod twak ma wadhigo nyime okinyi ma kawuono e Ramogi TV. Ka kamano achiel kachiel kuwuok e kaunti ma Homa Bay an Ali Abich. The first degree I did was from University of Wolverhampton, which I got a 3rd class honors in law. What could I have done? I was digging graves, I was washing dead bodies, doing security and going to school. So I was not able to get a 1st or 2nd class. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Insecticide aerosols gin yedhe mag nego chwarni kod kute mamoko manigi teko mang'eny mokalo. The dawn of filmmaking in Kenya is here. What was that? It was a voice. Schoolflix, in association with the Ministry of Education, presents the Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022. Be part of the 6-day event that will witness the screening of over 350 films produced by Kenya's youngest talents from schools around Kenya. Join the screenings at the Tafaria Castle Center for the Arts. To be part of this event, register on View Tickets. Dial *487 *7#. The Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022 from 27th June to 2nd July 2022. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakora Ramogi Juang en mana mano ka osewuok e kaunti ma Homa Bay kendo winjo pach oganda
mawuok e kaunti ma Bay. Wagoero kamano ahinya ne Ali Abich kuom report ma kamano. Antie ka kod Mesha Kodede, janon weche siasa, kendo wada mana winjo twak kapod wadhi nyime okinyi ma kawuono. Mesha kiwinjo kaka nigi loso. Pachien mane kotenore kod weche go magi wacho ni pek ahinya kendo gidwa ni mondo orangi ka ji pok ochomo yiero. Mano wach mara weche go mag mbui, mano mag chwalo duoko mopogore opogore, mano biro kanyo mar 3G, kaachiel kod yie kod duoko mowuok yiero maduong' madhi biro mbele ka, kaachiel kod oganda bedo gi yie matek ahinya ni wang'ni ok dhi kwale. Korka kori odhi bedo nade. Okoro wacho ni nose kwale e kinde mokalo. Ikaka janon siasa, inene nade? Ka winjo kaka Homa Bay wuoyo, Homa Bay ma obedo interviewed wuoyo, nyiso ni jopiny pod nigi concern matin kuom ikruok mar IBC, especially e weche mag register. Winjo ka achiel kuom giwacho ni nonengo bed ni vote Homa Bay town fees governor, to kendo koro sani kanyo chodhi rango to yudo ka okaw mare gike registration ne teto nitie mak mana ni kamo vote o change iwacho ni sango. Koro ma nyiso ni pod wan gi chochni moko matin e register. Taparo ni IBC timo matek mondo los magi duto. Namba 2, awinjo ka pod gin gi concern kuom weche mag network 3G. Aparo ni IBC seche gi onengo bed ni communication gi kata kaka akiani dholuang no luong nango onengo bed ni communication mar IBC ni malo kabisa kuom addressing weche ma jopiny nigo gi to. Onengo bed ni giseketa yanga ne jopiny mong'eyo ni gin gi gik machalo satellite phones manyalo tiyo kama 3G network onge. Inyalo ti gi satellite phone mondo oter duoko e yo makare. To jopiny onengo bed ni ong'eyo maler ni satellite phone tiyo nang'o, to pogruok ne nang'o gi gik ma IBC dwar golo godo duoko gwenge ka kelo nyaka National Tallying Center. Mogik aneno ni jopiny pod nigi geno kuom jakom, kendo jopiny pod nigi geno kuom josiasa ma otelo negi e gwenge gi. Emomiyo iwinjo ka pod giwacho ni baba nyo chiwo kwayo, to IBC nyo wacho ni ginyalo rango kwayo baba gi. Omiyo mano kende miyo jopiny geno ni gik moko dhi maber. So okane ka IBC osechiwo communication malong'o ne jopiny. Gisetemo chiwo communication, but communication gi chal ni ng'eny Nairobi moingo i gwenge. Yes. Mana kamanyo koromo ke joganya sani mang'e ni ntiere kuonde mag luto ombulu maromo 1,100 maonge kod teko mar mbui no mar 3G. Kata kamano Mesha Kodede wamake mana gi kanyo wadarango weche mamoko matimore weche go mag siasa e thurka. Okinyi ma kawuono campaign mar Kenya Kwanza nitiere buore Nairobi kae, to ken campaign moro manyachni campaign magi chomo ndara ang kono maler kod nyawadwa Chris Owino mantiere Catholic University of Eastern Africa, mano kwea mantiere Karen Nairobi kae. Chris oyawre kono aneni nyaka sani weche ma Kenya Kwanza ochopo kanye ka iwuok kwea to gichomo kanye, to kwea okinyi ma kawuono symposium mantie kanyo kata piem mag jopuonjre mopogore opogore jopuonjre mag kwea ni nade. Bagno watu wako okinyi ma kawuono ka intiere Karen kanyo Chris. Erokamano wuod Kisumu, mana kaka iselero odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono riwruok mar Kenya Kwanza e bwo telo mar jalup jatend piny William Ruto biro bago romo kata dhi bago romo kod jotelo kaachiel kod jokanyo e sekta mopogore opogore mag somo e pacho kae. Karomo ma kawuono idhi bago kendo timore e kar tiegruok tambalariany mar Kwea Catholic University mar Eastern Africa e bade ma Nairobi kae mayudore e gwenge mag Karen. Okinyi ma kawuono wageno ni jolony e weche mag somo dhi yudo thuolo mong'ith mar bed piny kendo goyo mbaka kod jalup jatend piny William Ruto e wi gigo ma gineno kaka jolony e weche mag somo, rem ma gineno kaachiel kod
gigo dwaro magidwaro ni mondo poni oloso piny owacho mabiro to piny owacho mare obiro kete tim kaka yo mar bero sekta mar somo. Wasebedo ka waneno ka moko kuom jokanyo kata jodito mag riwruok mar Kenya Kwanza e kinde mokalo osebedo ka seyo kit somo manyien mar CBC ka achiel kod wacho weche mopogore opogore motenore kod sekta mar somo. Koro wageno ni romo makawuono dhi miyo gi thuolo mopie mar goyo mbaka kendo kolo midhiero ma okwako sekta mar somo ka achiel kod yudo duoko kaka inyalo bero sekta mar somo poni riwruok mar Kenya Kwanza oloso piny owacho manyien tok yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Ka iparo odong' mandalo 47 odiochieng' ka odiochieng' ringo, sa ringo, nyiriri bende ringo, kendo odong' na thuolo ma no kende ndalo 47 to oganda dhi e debe. Kapok atwa kod achiel kuom jokanyo e sekta mar somo ma bende oyuoro odiochieng' ma kawuono, gima nyalo paro ni Cleophas en ni riwruok mar Kenya Kwanza osebedo ka timo romo kod grube mopogore opogore e pacho kae. Odiochieng' manyoro ne gitimo romo kod riwruoge mag jogo man kod ng'ol e pacho kae kendo winjo ywak margi ka achiel kod keto ogirimiti e winjruok mar dhi bero ngimagi poni giloso piny owacho. Chak dweni bende ne gitimo romo kod joma wakeni kata joma mine kendo ne gichuoko gi ogirimiti mar bero joma mine kata bero ngima mar joma mine ka gikawo telo. Koro ntiere chenro mar chuoko gi ogirimiti machielo kod riwruok mag rowere magitimore motelo ne chenro mar yango chenro mag riwruok mar Kenya Kwanza kata manifesto ma badhi timore chieng' tich ang'wen juma kiny kama riwruok mar Kenya Kwanza dhi yango e lela manifesto margi. Koro gitimo magi duto mar neno ni kapok ochopo tie magi golo manifesto margi to gikawo part grube duto mopogore opogore mar neno ni pachgi obio nywandi e manifesto mar Kenya Kwanza ma idhi golo chieng' tich ang'wen juma manyien. Koro kaka aselero an kod jalony e weche mag somo ma bende ochopo kakae mondo obio leno na daka matin nono ni ang'o momiyo gibiro kakae to gin dwaro mage magidwaro ni riwruok mar Kenya Kwanza obio kete tim e kinde koponi giloso piny owacho mabiro. An kod Martha Amolo edwoko kamano kuom kawo thuolo mari mar twak kod Ramogi TV. Nyalo lero ne nyako Ramogi ni to Martha Amolo to en ng'ano? Martha Amolo en ng'ama miyo mokwongo. Mar ariyo an japuonj ma kawaida mar skunde mane piny ka. Omiyo koluonga e budho ma kawuono tadwoko erokamano ni mondo wakel pachwa kaka jopuonj, nikech iyudo ni wane mawabet gi nyithindogi, wane mwariyo kodgi, wane mwapuonjogi, to wane mwang'e ber kata rach mantiere. Koro miyo kwa yudo thuolo ni moluonga ka kawuono to amor ni anyalo wacho achiel kata ariyo manyalo konyo piny. Gin weche mage ma ugeno chwalo ne jalup jatend piny William Ruto kod riwruok mar Kenya Kwanza kaka jokanyo kata jolony e wi sekta mar somo? Kawacho matin kuom wachno, wantiere gi chandruok kaka jopuonj. Mane ma dahero wacho ahinya nikech oluonga ka mondo mi awach wach jopuonj. Iyudo ka sani TSC mondiko jopuonj dwaro ni mondo jopuonj odogo som. To sama giwacho ni wadog wasom ni to gidwa ni wachul gi pesa wa. To pesa no mwaonge go nikech kaluwore gi joma unions ma wuoyo monengo wuone jopuonj nogoyo sei CBA maonge pesa. Koro yudo ka ngima tek to jopuonj neno pek mar dok somo. Onge jang'ama nyalo somo higni 30. Mane gimokwongo kaka jopuonj. Kendo yudo ka waonge gi saa mar dhi somo no. Nikech kolor skul juma achiel, ing'ama miyo idwa ni mondo idog idhi ng'i odi e dakika matin momiwa no. Omiyo koro waonge gi nafas no. To kwa dok e kor somo ma wawacho ni CBC ni okorach. Kako kete kaka nokele mondo mi ochakre ema notimore marach. Jopuonj ne pok otiegore wach CBC ni kata tiegruok momiwa ok rom. Ng'ato ok nyal tiegi ndalo 4 to dwa ni puonj gimoro. Mar ariyo iyudo ka CBC ni odwaro thuolo mang'eny kuom jonyuol. Tiyudo ka nyithindo moko maonge gi jonyuol gi ma jonyuol gi osetho odong' kata gidayo. To sano to CBC wacho ni homework odhi ogole simu.
dayo ma kama manyo chiemo koso manyo simu kata simu mar katululu onge go to koro homework nie simu mar smartphone dayo ni biro golo kanye simu. Koro waneno ni CBC ni rach to noko rach, lakini gimoro dang' awach gi kizungu nikech samoro dholuo dang' chacha kanyo, gimoro mwaluongo ni equity gi equality onge go. Ineno ka nyathi mani dala opogore gi nyathi mani Nairobi. Iyudo ka kata nyithindo masomo Nairobi nikech kane pok adhi Trans Nzoia napuonjo Nairobi ka. Nyithindo go kata chiemo magicham kende to iting'ise no odhi print picha odhi otim nang'o. Omiyo CBC ni aneno ka ok no rach, ok awach no rach, lakini en gimoro maonge gi equality to onge equity to kodeo joma onge go. Koro ang'o mudwaro ni riwruok mar Kenya Kwanza okete time wi CBC pon gi kawo telo ma pacho kae? Kopo ni gi kawo telo ma pacho kae to dwarowa kaka jopuonj nikech wan to wapuonjo nyithindo mondo mi gitiegre. Dwarowa ne en mondo ka ber to klas 6 kik bede ni dhi timo penj ni gidhi e klas 7. Gidhi e klas 7 to ka ber to giduoknwa nikech wang'iyo CBC ni wachere mosto waneno ka en mana 844 moro manya choncha. Ma nyithindo ne watimo gik moko gi lwetwa, nwatwengo, nwagero udi, nwaloso bul, watimo wawer, wamiel. Koro giduoka 844 machon no ema dang' ber nikochuno ni nyaka to, lakini CBC to pachwa kaka jopuonj me Kenya ka ang'e ni ji te ok nyal wacho ni orach, jomoko bende pake, lakini ng'enywa to neno pek. Bende waseneno ka piny owacho temo ndiko jopuonj miluongo ni interns. Un kaka jolony e weche mag somo, bende uparo ni piny owacho onego bende ndiko jopuonj ka interns kose piny owacho ondik jopuonj kaka permanent teachers? Pachu en ang'o ka jotelo kata jolony e weche mag somo? Weche mag somo wadwaro jopuonj mondo ndik permanent nikech sama indiko ng'ato kaka intern pesa mimiye cha ok rom, ka koro kata wan ma wan permanent ema pesa no ok rom. To koro ng'ama imiyo intern cha tigole dala gitere kata piny moro nono mokia. Iyudo ka pache ok bi kubedo mokue mondo mi oti tich midwa no tino endo. Omiyo kondike permanent to ber ong'e ni pesa ni kata tin kata ka dhi akawo kode loan modong' no ang'e kaka timorago to modong' anya puonjo nyithinda anya gero rago. Omiyo wan ok wadwaro internship, wadwaro permanent and pensionable teachers. Ere wach mogik ma bende udhi chwalo ne Kenya Kwanza odiochieng' ma kawuono e weche mag somo? Wadhi tero ne Kenya Kwanza wach machalo kama. Jopuonj mondo mi respect. Waneno ka ndalogi onge luor momiwa to kendo waneno ka employer marwa tiyo kodwa marach nikech ok inyal kawo ng'ato tigole kuom chiege, tigole kuom jaode ni nitere ni mondo ti kucho. Purpose mar delocalization, gima waluongo ni delocalization, mane gima nwadwaro ni mondo kopo ni Kenya Kwanza ka hotelo tema gikwong ging'iyane nikech iyudo ka oseketho udi mang'eny. Iyudo ka miyo ni kocha, dichuo ni kocha, gin jopuonj to pod employer pod ok sisitiza family values. Omiyo kaka jopuonj ma Kenya ka gima wadwa ni mondo kuongo golnwa ka ber ok kata Kenya Kwanza kende, telo mora mora manyalo biro anto amini ni Kenya Kwanza delocalization onego jopuonj ok odhi kodwa maber. Iyudo ka ng'ato en dejected kaka koro akaw mfano mara ka Nairobi kana dongi nyithindo kaluore gi tich ma jaoda tiyo already osebedo delocalized to onge kama wantie. Koro ka en kucho to an ka gi nyithindo sani koro golo tera Trans Nzoia, nyithindo kanyal dhigo nikech gisomo ka to dala be nyaka riti. Koro ng'ata achiel ni idwa rito 400 nang'o. Omiyo delocalization no ok yot ne jopuonj nikech iyudo ka onge japuonj ma onge loan to ka idongi pesa matin no ere kaka idwa manage homes gite. Mago gik makelo stress. Erokamano ahinya Martha Omolo kuom twak kodwa. Cleophas, mano en Martha Omolo ma bende en jalony e weche mag somo, gin achiel kuom jolony e weche mag somo ma obiro yuoro e romo kod riwruok mar Kenya Kwanza e bwo tend jalub jatend piny William Ruto, kama gigeno ni gidhi chwalo ng'ur ka achiel kod dwaro margi kendo geno margi en ni bang' winjo dwachgi
to dwachgi ibiro keto e manifesto mar riwruok mar Kenya Kwanza ma ibiro golo ayanga ne jopiny chieng' tich ang'wen juma manyien, kendo gigeno ni dwaro margi idhi keto e tim mondo ober sekta mar somo, jopuonj kaachiel kod jopuonjre nyaka jonyuol oyud konyruok ma onge ywarruok e kind kweth adekgo. Mago e gigo mwatemo luwo kae, kendo wageno ni thuolo moro amora kochakre sechegi jalup jatend piny biro wuok e kare makare, nikech gigi te timore e gwenge makare. Wang'eyo ni ok obi dhi kawo thuolo mabor ka jalup jatend piny pok ochopo kae mondo obi oler ne jopuonj kaachiel kod jolony e weche mag somo ni to piny owacho mare po ni gikawo telo ni kod lek machal nade ne sekta mar somo e pacho kae. Mano e weche mwaluwo e kinde ni Cleophas. Erokamano ahinya Chris Owino kuom report makamano, kendo wange maber ni bago twak makamano matimore karen kanyo ang'iyo monwa bende weche manyien mago mag migago kage kacha oimore bende mano bende marang'ich welo odiochieng' makawuono. Ramogi jwang' mago duto warango kasani dong' mana ndalo maromo kata odiochienge 46 to achomo yiero maduong' madhi timore higani. Iwinjo mago twak bende mantie kanyo mana ikruok ne yiero maduong' mabiro. Kata kamano Ramogi jwang' wechegi mag ikruok ne yiero warengo nyaka e kaunti ma Kisumo ka wanyalo tudore kod nyawadwa Millicent Adhiambo mondo kono ni jo Kisumo to ikore nade, bende gintiere gi geno kama ne penjowa maduong' ahinya odiochieng' makawuono, bende jopiny nitiere kod geno ka wachomo yiero maduong' ni IBC dhi chwalo yiero makare kendo ma uyanga. Millicent oyawre bagnwa twak ka intiere kaunti ma Kisumo. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kawuok e magawa ma Siala Resort, kuma bende chenro mar tiego apisas mago mabiro ng'iyo kaka weche luto ombulu kod yiero biro dhi nyime kendo kelo arita kwe makare makonyo oganda mondo mi ginyal luto ombulu e yo makare makoko kod weche mag mibadhi ok oneno. Kao kamano, kao kadeko sa, adwani amiwa achiel kuom jotelo gendo ma bende obago romoni mar tiego apisas go mabiro telo e yiero no mondo mi onyiswa ni to wadong' mana gi ndalo 46 kende to oganda dhi yiero ma bende girito gi liyo pacho kaendi. Gin ikruok mage magiketo mae madhi mbele kaendi en achiel kuom ikruogego koso to koponi ikruok gi obi oket makare to bang' yiero gik moko neno kaka weche mag mibadhi, ere kaka gibiro neno ni gik machalo kamago oket e tim makare kendo yale yo makare ma piny owacho kata oganda ma Kenya ok odonjo e weche tulo moro amora. Kao kamano to machiegni nyaka Ramogi jwang' mondo mi wapuonjre ewi kaka jogo kata duol mochung' ne kew kod yiero pacho ka IBC oikore ne yiero maduong' mabiro tarik 9 dwe mar 8 higani endi machiegni. Ang' nichakna gi nyingi mondo inyisa ni to IBC oikore e yo mane mar neno ni yiero maduong' mabiro timore tarik 9 dwe mar 8 odhi kare gi kwe kendo weche mag mibadhi ok oneno e yo moro amora. Erokamano, iluonga ni Linus Onyango. Kuom weche ikruok abiro mana wuoye matimo ni nikech jotendwa madongo biro wuoye moko. Gima watimo kae en puonjruok gi polise yore mag kelo kwe ndalo yiero, loso mpango mabiro konyo jo Kenya mondo owuog oko mondo go kura. Gidhi go kura ka gionge luoro ni tulo moro nyalo wuok. Koro mane mwatimo ka, wapuonjo polise kod jowa mag jo IBC mondo giti kanyakla e loso yore manyalo miyo jo Kenya owuog oko mondo go kura ka gionge gi luoro moro amora ni tulo moro nyalo wuok kata gimoro nyalo timore ma ginyalo hinyore kata ma ginyalo thoe. Mane ma watimo kawuono. Wayudo ni yiero ibro tim nyaka e gwengewa. To mano be puonj modhi go mbele kawuono mondo mi tiegruogegi gichop ne jogo mabro tiyo kata clerks ma bende wadeno na apisas mabro konyo jok manie gweng' goyo ombulu. Bende mago achiel kuom tiegruok muchiwo kaendi koso? Kamano, tiegruok mwatimo ni idwa time ne ji te sa kawuono wachako gi jotelo motelo e county kwa ka to wadhi e constituency, then wadhi e ward, then wadhi e gwenge. Koro wabro tiego ji duto ma tiyo ne IBC gi obila te mabro tiyo chieng' kura. Kendo wabro tiyo gi nyakalono mondo wawuo pende gi jo Kenya mondo ging'e ni waloso mpango mabeyo beyo mabro miyo giwuog mondo gigo ombulu kaka gidwaro.
Gi sani mana ka ateri mbele masin wayudo ni sani nitiere Sakaja nigi kes, Sonko nigi kes, to wadong' mana gi ndalo 46 to oganda dhi e yiero. Iparo ni cases kata weche ma pod tweyo gi e dogi gin weche ma bro rocho kata ng'iyo ni giketho seche ma ji bro dhi gomburu, koso gin margi onge kaka gibiro gi dho ngere ni interfere gi wach yiero ka uneno kaka ndalo dhi? Mokwongo duol mar ombulu gi kiewo IBC tiyo tije kaluwore gi chike mag Kenya ka court owacho ni mondo gibedi gone gi kura to bro chuno ni mondo watim kamano. En mana ni koro watemo wan gi yie kata geno ni weche gi bro rumo piyo e court, nikech ing'e ni ka giyware ahinya to keto pichegi otase mag ombulu luongo ni ballot papers samoro nyalo chandowa, nikech ing'e ni gigi nyaka tim piyo kaka kung'eyo ni otase mag ombulu gi gia oko. Koro wan mana gi geno ni weche gi bro rumo mapiyo mondo mi wadhi mbele, nikech adier ka gilewo ahinya to nyalo chandowa. Inyalo paro higa mar 2013 kane timo yiero matin Makueni, kane achiel kuom buche mane nigi candidates noketo margi molewo, nochunowa ma watimo gima gidhoso iluongo ni kubandika. Nochandowa kabisa. Ting'e ni koro kwadhi e yiero ni twadwa ni mondo weche mag court gi orum chon mondo koro owenwa thuolo mana mar ng'iyo kaka waiko wach yiero. Koro mogik, ponono ni weche mag mibadhi obiro neno nikech sani ochiwo tiegruok makare mowinjo bed ni apisasu kata clerks magu owinjo bed ni biro ng'iyo kochopo ndalo luto kura kata luto ombulu ne oganda. Ponono weche mibadhi obiro oneno, ere kaka ubiro ng'iyo wachni kata kaka ubiro handle go gi dho kizungu? Nitiere chike miluongo ni Election Offences Act. Chikego olero maler ni ka mibadhi otim gi japiny moro amora, nitie kaka ikawo ne okang'. Ka ng'ama tiyo ne IBC kata clerks mabiro tiyo go timo gimoro amora, nitie chik miluongo ni offences committed by election officials, ikawo negi atwaye kendo itero gi e court. Omiyo jo Kenya kik luor. To sani gik mwatimo gi watemo puonjo ji mondo ng'e ni kitimo makama iketho chik. E gima miyo ineno wachawo gima watimo ni iluongo ni preventive intervention. Ok wadwa ni mondo ng'ato yani temo geng'o. Ni wacho ni dholuo moro nitie mane wacho ni chako chon olodhi e ajuoga, kata Kiswahili wacho ni ang'owa ni kwa Kiswahili wacho ni kinga badala ya tiba, gima kamano. Koro watemo puonjo ji mondo ji ong'e ni kitimo chike wacho kama, kitimo kama to mae okang' mikawoni. To kopogore gi apisasu mutiego gi, bende IBC un kaka duol kata jokanyo mag IBC be osekawo thuolo makare mar tiego jopiny mondo ging'e gik madwarore negi kochopo kanyo odiochieng' luto ombulu? Kamano, sani watimo gima iluongo ni voter education, mwang'iso go jopiny gik monego bed ni gitimo kochopo chieng' ombulu. Ma geno wa ni wabiro puonjo jo Kenya mang'eny ma miyo ka gidhi go ombulu to kik giketh kura, gimiluongo ga ni spoiled votes. Koro mane gima watimo, watemo wuoyo gi jopiny, watiyo gi nyakalondo, watiyo gi oboke, watiyo gi gik miluongo ni public gatherings mondo wapuonj jopiny mondo ng'e gima waluongo ni their roles and responsibility, gik monego bed ni gitimo. Gimomiyo nyaka giwuogi gigo kura. Kech watemo nyiso jopiny ni kok iwuok igo kura to ichal ng'ama go kura ne jotelo maricho. Koro japiny mokowuok ogo kura, ogo kura ne jatelo marach, nikech ok owuok mondo ogo kura ne jatelo maber. Kamano. Mana kamano Cleophas, kaka inenono endi isewinjo duoko ka bende oganda gi ekima wuok Kisumu gin kod ikruok makani ma bende gisechako gi thuolo ni, bende winjo kowacho kan jopiny bende giseketo kenge mag tiego gi mondo ging'e kaka ginyalo ikore kod okumba gi ma bende oganda ong'eyo ni ombulu. Ka kamano ka oyongo gi penjo moro amora to ang' na weyi mondo idhi nyime kod mbaka oromo e studio wa kanyo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wadhi mi thuolo mondo iluw wachno e yo maler kendo ang' ikonwa ni ikruok ne yiero kotenore kod mago mag arita kwe. Tiegruok ma kamano dhi nade? Erokamano ahinya. Ka sani koro duogo kod twak e studio marwa kapok ang' wakawo ywewa mana pachi mogik kotenore kod tiego apisas mag
magarita kwe e gwenge ma Kisumo kaachiel kod gwenge mamoko ma IBC ochwalo kamano. En okang' mar neno ni yiero otime yo moro ma jok moko onge kod luoro, to en okang' machalo nade korka kori? Aparo ni en wach malong'o mondo IBC gi stakeholders mantie owuogi oti kanyakla ka medo konyo tiego officers kata polise askeche mabiro chung' ne yiero tarik 9 dwe mar 8 nikech yiero marwa nigi mine kata joma mine mamoko kuomgi joma mine matindo madhi e polling station gi nyithindo, moko dhi gi nyithindo matindo kabisa ma pod giting'o e korgi, moko bende gin mine ma moko yach, to gidhi e kind kweth kata oganda maduong', to onego bed ni arita kwe bedo mamalo ahinya mamiyo minegi ok bed gi wasiwasi ni ka ng'adhi kumachal kamacha tanyalo hinyora kaeto miyo ombuch gi nindo maokogo. Aparo ni en wach malong'o mondo mi IBC otim ma, to nengo gitime e gwenge te mondo gimi jogo kata bende man gi ng'ol mopogore opogore kik ombuch gi nindi nikech giparo ni ginyalo hinyore ka gichopo e kind kweth maduong' ma dhigo ombulu. Aeto mogik nitiere bende officers ma niga anyalo wacho ni gin gi rusruok, gin gi haraka moro ma kanitie kamoro ma commotion dwa wuoke matin to gisebolo tiagas kanyo. Koro apa ni gik makamagi onego bed ni officers bende ng'eyo kaka ginyalo thego lwenje moko matindo tindo ma ok ochuno ni gibolo kata gik machalo gik malungo wang' kuonde machalo kamago. Kaeto biro miyo ji nikech jomotelo kodhi especially kikundi bila mawacho mine man gi nyithindo kata mayach kaachiel gi jok man gi ng'ol mopogore kodhi mogo ombulu mayom moduogo, to miyo joma moko be confidence mane pod luor giwacho ni wan wasedhi mwago ombuchwa kendo kacha kwe ng'eny, arita kwe bende okete kiwango mamalo, biro miyo mane chunygi nigi to kaparo ni ok gin malber e yore machal kama biro dhi mago ombulu matieki. Mana kamano kimage kanyo kor Ramogi Jwang' onge ombulu manindo, wantie ka gimesha kodede wakao ywe madundo ka waduogo twak mar mbako romo dhi nyime kikete mana ka en Ramogi TV. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiew mok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Machiegni nyakora Ramogi Jwang' to mana kaka nwakoni en mana yweyo madundo bende wasemana tieke to waduogo mana e twak okinyi ma kawuono. Penjo maduong' ma bende wasegero ni e mbui kata mar Facebook marwa, wapenjo kanyo ni bende intiere gi geno gi IBC Ikruok mar timo yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Be intiere kod geno ikonowa kanyo, be intiere gi yie makare kod duolno mochung' ne yiero. Mane penjo maduong' odiochieng' ma kawuono. Bang' wakao ote magi ma isebedo ka yoronwa e Facebook marwa kaachiel kod SMS line marwa ma en 23600. Wantie kae kod janon weche siasa mano mesha kodede ma wadhi nyime kod twak okinyi ma kawuono. Thuond wach en ikruok ne yiero. Nitiere kwan ma ogol kod IBC.
kwan jo Kenya manyaka sani oeo milion 22 ka oganda ma jo siasa giduto geno ni dhi wuok kendo gone gi ombulu gin rowere masani nenore ni gine jogo ma bende tin ahinya kuom kwan jogo mosekawo ombulu manyiso wang'o. Cleophas wach no nyocho mako jo Kenya mang'eny gi wuoro ka kinde malach ji osebedo ka wacho ni wadhi uru e gwenge mopogore opogore kwa manyo mbuch rawere matindo nikech gin magi ng'eny. Adieri mantie to en ni household demographic numbers kata census manotim mogik, kweno mar jo Kenya manotim mogik gi National Bureau of Statistics to wacho ayanga ni jomatindo ng'eny. Kama koro kelo tabu en ni jomatindo ok kare ti gi numbers gi mondo ging'ad kura, gibed gi kura mang'eny ma ginyalo tero godo e telo jogo ma gidwaro ma gin go gi yie. Nikech nonro manyotim kata audit manyotim gi kambi mar KPMG ka omigi tijno kod IEBC kata duol mochung' ne weche mag yiero no fwenyonwa ni ei milion 22.1 mar jo Kenya mong'ado ombulu, joma tindo ma hikgi nie kind higa 18 nyaka higa 35 ma iluongo ni youth gi dho ngere ni mana gi kura maromo milion 8 kende. Ei milion 8 gi nyiso ni jok ma hikgi oseng'anyo ne 35 kadhi malo ma chalo wan gini. Koro kare wan mwang'eny nikech koro wan gi milion 13. Manifesto mag jogi te malaro kom mar jatend piny Kenya gigeto kendo gichwalo mana manifesto gi ne jogi matindo. Gigo miss moro koso kama gintie kanyo no ok gitim gima kare mar golo ojende gi oko mondo wuog oko ka ombulu kinde madwarore. Manifesto mar duond buche gi to nyaka rang mana rawere nikech rawere ma dho ngere luongo ni future of a country. Nyiso ni gin ma gibro bedo gin ma gibro benefit kata gibro yudo mor kuom gik miloso dongruok miketo sani e ndalo mabiro nikech jogo madongo samoro higni 10 kochakre kawuono moko kuom gi ok bibetie to jogo matindo bro be. Koro nyiso ni manifesto to onge tabu, en nyako ng'iya wach mar nyithindo gojende nikech mago e jok mabro bet e kinde mabiro. Thuolo ni te gin moro minyalo wach ni en kwan mantiere kendo en kwan moro maduong'. Ojende onego tim ang'o mondo giyud lokruok ma gidwaro? Sani yiero chomo, gionge ombulu ma gigoyo, gidwaro tije mondo mednegi. Gidwaro ni un jok mosechopo higni 35 gi wiye wuog oko dhul timnegi lokruok ma kama. Koso lokruok mar paro ni onego bed ni wuok kuom jok mage. Jotelo morem koso ojende morem wuok oko kata ok gine tiende wuok oko mar dhi goyo ombulu e kinde ka ochomo yiero. Aparo ni ng'eyo moro matin emolal ne ojende kuom bedo jokanyo no e weche madhi nyime mag dongruok kata siasa mapacho ka. Ok anyal wacho ni ojende duto onge gini. Ojende wa mang'eny temo kikompea gi pinje mamoko. Ojende mang'eny e Kenya ka temo bedo e riwruok mag duond buche mondo gibed gi participation. To jok manyalo wacho ni kelo tabu en jo siasa wa ma osebedo e siasa kuom kinde malach, jomadongo ma hikgi ong'anyo. Ok gimiyo ojende thuolo mar bedo jokanyo no kata gima kizungu luongo ni meaningful participation e weche mag siasa madhi nyime pacho. Kama ema dimi ojende moko chuny gi ol kaeto chung' gi oko. Mar ariyo, aparo ni dhier man pacho ka be osekelo chuny magore kuom ojende matindo nikech ka pok ichopo higa 18 tineno ka joma osechopo higa 18 osiko ka go kura, gisiko ka gigo kura to lokruok ok bedie. Kichopo higa 18 mikawo pande kendo nego bed ni participate go kura to yudo ka chunyi osegore nikech kori penjori niya ato kura ang'o madhi loko nikech aseneno ka jogi go kura kinde duto kadongo to kane lokruok kech pod en mana kech, chandruok pod en mana chandruok. Omiyo nyaka wach ne jo siasa ma omako kombe especially machalo governors ni kagi yie to yiero ma wadhiyeni obedie yiero ma lokruok
yudore maduong' maka gik 2027 to kwachak wabede studio magwa kwago mbaka bilani nikech wabro neno ko jende owuok oko mang'eny dwar participate e go kura e kao kura ka achiel gi go kura nikech koro ging'eyo gima yiero kata siasa nyalo loko e piny machalo marwa mar Kenya kama. Kendo e thuolo ni duto e gima osebedo ka timore kendo osebedo kanyo ka waneno gi e kinde moro malach. Mana kaka ne wawacho ni chwala rita kwe kinde gi mag yiero ojende nitiere kod ting'. Nitie jogo mawacho ni ombulu kik ninde mana kaka iwacho sani. Nitie jogo manyalo bedo ni nitiere kod midekre mopogore opogore ng'ol mopogore makae gi kacha. Jogo monego bed ni konyo gi. Gin jogo monego bed ni kelo kod IBC. Koso nyalo bedo mana winjruok e oganda kama wantiere. To wawacho ni kochopo e kinde ma wantiere ni wakawo ojende makamagi okon jok makamagi obi kacha. Koso ibo wach ni ajasiasa koro nyalo donjo kanyo to wacho ni ane magolo gari madhi omo jok mane gi ng'ol mantiere Manyata bi gibi gi gona ombulu. Nyalo bedo ni mano achiel kuom weche moko manyalo bedo ni itiyo to koti kodgi gin moko okenge moko makare manyalo bedo ni itiyo go e kinde gi mag yiero. Gima nyalo wacho Cleophas en ni IBC kata duol mochung' ne tayo weche mag yiero onengo los gima kizungu kata dho ngere luongo ni enabling infrastructures, gigo manyalo konyo jok man gi ng'ol mopogore opogore yudo thuolo marom gi jok maonge ng'ol e weche mag goyo ombulu. To kogik kuonde machalo kaka jogo manyalo gombo ni mondo omigi geche kata gik yo maginyalo chopo godo kuonde machal kamagi. Magi onengo bed ni iloso koro gi josiasa nikech josiasa ema ong'eyo konde mag gwenge wate. Inyalo paro ni kopo ni wan kamoro kaka koro Migochwa nyaka bed ni kidhigo ombulu to MCA nigi kamoro matin morango onengo bed noseng'eyo ni e gwenge nagi wan gi ji maromo nade manyalo gombo ni mondo oyud kaka chopo. To ma be emomiyo e higa ka higa migo ombulu IBC temo medo polling stations mondo bed mang'eny mondo gisud machiegni kabisa gi jogo ombulu makadipo ni nitiere konyruok madwarore kuom kaka iting'o jogo man gi ng'ol mondo chop kanyo to ok ting'e kama lach en ting'o kama chuok nikech IBC okelo polling stations machiegni kendo amor ni e higa ni gimedo polling stations moyombo mane gin go e 2017. Mana kamano bende nyako Ramogi jwang' kuonde mag luto ombulu mopogore opogore mantiere Thurka onego bed ni bedo gi arita kwe makare. Wasewinjo mantiere kaunti mag Kisumo Ikruok chalo nade. Ikruok mar arita kwe pinywa mar Kenya onego bed ni nade. Atudo achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere oko kanyo ko temo mana luonwa weche mopogore opogore mano Walter Nyambago. Miwa chal mar wach ni ukinyi ma kawuono en ang'o matimore kotenore kod arita kwe mantiere e Thurka. Walter kiyudo achiel kachiel bagno mana twak kata ikonwa gino matimore kama intiere ukinyi ma kawuono. Erokamno Cleophas, ibro yiena moda chukra loso gi dhombogo. Coming to you from the Kenya School of Government, where there is a lot much happening. I'll speak to people that might slightly challenge you in Kiswahili or Kizungu, but very shortly I'll speak to Nicholas Wahinya. The conversation going on is all about the private security regulatory authority. This will advance people who are actually working in this sector and also boost their work space and also see to them how it's harmonized and it helps. Thank you for speaking to Ramogi TV. Slightly just give a brief explanation of what exactly this is going to help Kenyans. I think today's training has to do with a lot of strategic communication, basically arising from now the framework that has been initiated for the Private Security Regulatory Authority. And for us, as security players, we need to have robust and well-organized communication in terms of what we are doing in this country. This goes, of course, to our customers, but it largely cuts across the entire country and ensuring that even our security officers and even the managers and all of the subordinates in the industry are doing the right thing and passing across the information properly and professionally. Yes, thank you very much. Yes. Then just making a step to speak to the board member actually who have been overseeing this, Mr. Fazul Mohammed, who is also co-host here by Mr. Mudia. Thank you for speaking to Ramogi TV.
at least enlighten us a little bit of what's the core value of this specifically. Thank you. Thank you. Basically, the authority came into enactment in 2016 as from an act of parliament, and to bring a sense of order into the private security sector, which for the longest time was unregulated. And we're happy to see that the industry is embracing the authority and the structure that comes with it. The private security sector employs now, I think, close to 1 million guards. And those are many livelihoods that are touched. And so we're here to level the playing field, create an opportunity for anybody who chooses to participate in it to reap the benefits of providing this core element of our livelihood, which is the safety and security of our citizens. Okay, lastly, in 30 seconds, you mentioned about peace towards election and the electioneering period. Yes. I think we'll have a part to play to as citizens of Kenya. Within the Act, there is provisions for the private security sector to work in collaboration with the government security agencies, which is what we're trying to ensure happens, and that we'll have a peaceful election. Thank you very much. Cleophas mago mana moko kuom gigo madhi nyime kande eyo machuok ahinya gin kod romo makende mana mar neno ni to oganda duto mantiere bad migepe mag arita mag ji giwegi mosebedo kabedo makaromo kendi motelo mani geno gibiro bedo kod Daktari Fred Matiang'i mar bilo wach kanyakla kendo yudo lai malongo mibiti godo e yore chwalo thuologo mag neno ni oganda bedo kod lwasi malongo mar tich e kinde ni endi ahinya to makoro oganda jo Kenya chigni chopie yiero. Moko kuom gigo magidhi nyime kod bende en neno ni to jogo matie bad migepe mag arita mosebed ka iluongo gi nying maseche moko ok morgi loso chenro maber kachiel kod chike mag obro neno ni tayo lwasi gi mar timo tije ge yono makare kendo bende gin gi romo mokelo kanyakla moko kuom ute mag chwalo arita mopogore opogore ahinya mapacho kendi mabro neno ni oganda obedo kod kwe makende kinde magetayo chenro gi mag chenro gi mapile kapile maneno ni bedo ni kwe obedo alwora margi kendo mana achiel kuom gigo mantiere kendi jodito mopogore opogore osemolo kendi mago mowuok e ute mag fwambo mago mobedo kaka jogo matayo chenro mag ute mag fwambo kendo bende mana elo it oganda kata mana jatelo mochung'ne riwruok mokelo kanyakla company machiwo arita miluongo ni the Kenya Security Private mano migosi Fazul Mohamed matayo chenro maket kod mani kendo obro mana gota kama na mar yudo moko kuom gigo mabende gibiro dhiyo e logodo it oganda ahinya to jodito makoro biro dhi puonjo jok moyiero tie kit bad migepe mag arita giluwo ni ok owinjo bed ni koro en bad migawo kata mana sekta mano mibuono jok matiye nikech kanyakla margi kata bende jogo mosebedo kachalo tich manyalo romo 2 million osebedo kayudo tiegruok mopogore opogore mana mar bedo kod ng'eyo e kinde mamonj mopogore opogore obed kweth mokuong mag Al-Shabab mago mosebedo kachocho yiero kata mana moketo arita obedo mongore malich mokalo bende yudo tiegruok e rang'iny mamalo kapok odeko nitiere chike moko magibiro kalie mondo michaka chwal ne od bura mondo ogoye kogno kata mana neno ni loso lwasi malongo mar neno ni bende rang'iny kata bende ratich oganda duto machwalo arita ahinya te riwruoge mag ji giwegi mag machwalo arita pacho kae range yono makare mar neno ni chenro duto odhi kare. Cleophas Oluoch aduoke e studio kachiel ka wadong' kama na mar ng'iyo ni to toke tang'ogi ni mabiro dhi timore koponi jatelo mochung'ne weche mag arita mapacho ka Daktari Fred Matiang'i ochopo ka bende obiro yudo wach mowuok kuome mana mar bago ni kendo iko ni yono makare. Mana kamano Walter Agunero kamano kuom report makamano kendo nyaka sani wabiro mi thuolo mondo idonje romo kata workshop makamano karomo makamano rumo ankelo weche manyien bende mag migago kagi kata ngichwelo koda yimorero kamano kendo angwa duogo kuomie kinde mabiro kendo nyaka romo gejo nyaka sani mane chal mar wach arita kwe nyaka kete umoro makare to sani ne wapenji penjo maduong' mawada mana ng'iyo sani mano kedo ni mbui mar Facebook kacha SMS line bende ne wayao ni mondi ornwa ote mari kacha kwa duoko mari penjo maduong' kawuono en kanyo ni be in gi geno ni IBC ni gioteku mar tayo yiero maduong' mabiro e yo makare e chenro mar mbaka romo koro da mana ng'iyo kanyo ote mamoko mabende usebedo kanyo ka uchwalo wachak kanyo gi ote ma usebedo kanyo omol wacho kanyo ni I don't believe IBC wacho ni onge kod geno mora kata mar jakom wacho ni mano pache erokamana ahinya kuom ote mar Elisha Orodi Ouya wacho ni an gi pacha
jo Kenya ne osewito trust chon kuom IBC, koro waonge kod gigeno sana mbaka romero kamano kuom kete ka gin kod nyalo mibadhi ema kethonegi. Let them announce whoever will win. Kamane kako kete kanyo mano min J Cochise mano wacho kanyo. Maureen Otieno wacho ni an aonge geno gi IBC nikech kata sava gima 2017 pok gitamore yao. Mane wacho mana kamano, wabo kao chieng' moro achiel wakao commissioner ubikae mondo penjo man kamagi bende wabo medo mana chwalo. Kata kamano duoko ibiro mana yudo kar kae e Ramogi TV. Mbako romo mano Samuel Wuoda Amani. An gi yie ni IBC nigi nyalo mar bago kendo tayo yiero e yo ma owinjore kendo yangore. Erokamano ahinya. George Benja Wuoda Kaduogo owacho kanyo ni IBC nitie kod ikruok moromo chuth, kendo jok ma ibiyombi e yiero mabiro odhi oyie kod duoko magi dhi yudo. Mago gi mathoth bende pod nitiere kanyo. Ka koro wagoni erokamano kuom ote ma isebedo ka yoro kanyo. Jaki Nyarmudi owacho ni dwaro weche mag ocho. Owacho ni en sani oluor ni IBC nyalo timo negi gicha. Okete kanyo Facebook. Penjna wendo ni Tom Omino wacho kanyo ni penjna wendo ni koro kaka IBC owacho ni ok gibi tiyo gi physical register to mana biometrics kende. Koro ng'ama fingerprint mare oruchore ibiro tam goyo kura koso ne oseleronwa mana mano bendo damiyowa duoko makamano gi pache mogik. Meshak ka watieko twak okinyi makawuono. Mogik ka Tom ng'ama fingerprints ge oruchore ok onego tam ni ok go ombulu. Mane momiyo iwinjo ka nitie kidienje moko mowuok e civil society kata duond buche ma bende contest wachno e court mondo mi court o reverse gima IBC oseketo no. Omiyo wan gi geno ni court biro pronounce wach moriere mamiyo ng'ato kanto yudo ratiro mare e yiero mabiro. Mogik anyalo wacho ne ojende okinyi makawuono ni kawayie to wuoguru mondo ugo kura nikech waseyudo ni namba wa kendo koro dwa bedo maduong' matin jogo ma osekalo higni 35 to wan gi geno ni maendeleo mora mora ma oketi mipango mabiro timore kata obed mana mar jo Kenya Kwanza kata Azimio ng'iyo ojende yo mamalo. Omiyo ka namba u osedong' matin 822,000 to kendo uchak udhugo nus mano to nyiso ni udhi bedo ni ok utimo justice ne pinyni nikech wadhi bedo ni political parties ng'iyo ahinya kuom mpango mag maendeleo to uno kugo kura moromo gi namba u. Agoni erokamano ne Nyamesha kodede kuom zoma to kod okinyi makawuono. Ne nyako Ramogi jwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa are okinyi e cheno mar piny nyaka mae mar mbako romo. Ote duto mawuoro no wasomogi ka wasomogi odiochieng' makiny pod wantiere kae. Ang'wa penji penjo duoko mari kata ote mari ang'wa somo ne Ramogi TV kar kae okinyi kendo e chenro duto ma wantiere go. Elonya wadwa Joyce Ruor kachiel kod Sharon Ong'ao jok mano kelo chenro no bedo e yo makare, jogo picha, jomak duol nyaka director, jogo duto mano chano kachiel kod welo mane ochopo kae. Wagonu erokamano. An nyinga Cleophas Oluoch mar Nyasaye ritu nyaka odiochieng' makiny bang' wakelo ni chenro mar piny kod chuny banjo e ng'e jothumbewa. Kik idhi mabor, med nedo mana Ramogi TV e chenro mabiro bang' yweyo masani.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. The African Insurance Organization Annual Conference is coming to Kenya from June 25th to 30th at the Age Convention Center in South Sea. Are you in the insurance industry?